Weche moko ni jopuonjre mag mbalariany mawuok e sub county ma Seme county ma Kisumu kwayo duol ma kedo kod mibadhi kendo ng'iyo bedruok EACC mondo mi onon anena lal mar pesa mag jopiny makoro lal e apisi mano mar aguch omenda mar kor gwenge kata CDF e gwenge mag Seme. Kotele kod jakom mar riwruok mag jopuonjre go Samuel Odero giwacho ni e lipot mar Auditor General oseyango ni lal mar pesa mathoth ahinya $28,000 mane en mar basari koro ok nyal ng'e ni to odhi kanye. Olero ni thoth jopuonjre mawuok Seme osebedo ka ywago fees to CDF ok nyal konyogi. Kata kamano jogo ma bende koro imiyo omenda ma kamago mondo chul kaka mag fee gin jopuonjre go ma onge kendo ok ong'e. Koro gidwaro mondo jokanyo e county ma jokanyo e committee mar CDF ma Seme mondo koro gwetao kendo koro jaod bura ma gweng'no Dr. James Nyikal ochiwo anena ler ewi wach makama nikech en jatelo kendo koro gimoro amora motimore ten ma ibiwo e wiye. Gi nyinga iluonga ni Samuel Odero Ogowa, aja Seme constituency. Ane chairperson mar Supertetezi Movement Kenya and chair mar students. Odiochieng' ma kawuono ne wabiro kendo we are very sorry ni according to report ma Auditor General nyogolo wayudo ni e Seme constituency audit report ma 2016-2017 gi ma 2017-2018 wayudo ni Seme constituency nitie $28,000,000 mar basari manye obedo disbursed to pesa no jo CDF ok nya account for it gikia kamodhiye ma ntiende ni nitie ghost students Seme constituency kendo wayudo ni sport nitie 1.9 million Kenya shillings ma jogi ok nya account for kamodhiye. Koro emomiyo wan kaka Rowere ma Seme wan gi penjo mang'eny ni to pesa gi odhi kanye. To wapenjo the area member of parliament ma Seme constituency ni to be ong'e ni gima kama endi timre e government mare. To kapo ni ong'eyo to plan mane ma en godo mar mondo migini kik chak dog timre kendo. Kendo wan kaka Rowere odiochieng' ma kawuono wadwa miyo jogo mochung' ne sport CDF kod jok mochung' ne committee mar basari ndalo 7 mondo gi resign giwuog e office nikech tich osetamogi kendo waluongo jo ethics and anti-corruption mondo obi Seme constituency mondo ong'i gini maber to jok moyud ni okwalo pesa ma Seme ni to mondo mi Penjo na dhine Seme constituency area MC. Wadwaro ng'eyo kuonde ma pesa wagi odhiye. Nikech according to the budget 2016 to 2017 mana wacho audit summary nogol 164 million .6 pesa motiyo en 131 million .8 pesa mwadwaro ng'eyo kumodhiye en million 32. Kawuono waneno ka nyithindwa ok yud basari maber kara ok yud basari maber nikech pesa donjo fuk jomoko. Wakwayo mondo pesa no wuoge fuk ng'ato mondo dhi okony nyithindo mochando mondo Seme bende wane ka Seme dhi maber. Mogik takwayo office mar CDF nigi yie mondo giwuog oko giduto mondo giler ne jopiny ka koro 2016-2017 otimore kama 2018-2019 dhi timore nang'o 2020 dhi timore nang'o nyaka 2022. Agombo ni mondo awachnegi ni giwe ketho nying daktari e yore moko maricho to giwuog oko mondo giler kuma pesa ne odhi. Kora dakwa jo Seme ni let us be ready for a new government. Ka government ni ok nya deliver, we'll send him back home mondo wayuda new government manyalo tayo Seme, manyarito pesa marwa mar CDF, manyarito pesa marwa mar sport mar mondo mi Rowere haki gi kik lal.